and the UK ma gine pinje mani nyime mogik boarding school ngama chulo. Any boarding school is not public. Boarding school and decision mar parent adwa tero nyathina e boarding. Koro ideally, in my view, ngamoka nyathine motere boarding school should be able to pay for it. Basic education provided for and paid for the government and public manyathi dhi to duogo od. Obro chamo chiemb min gi, obro ninde kitanda wuon gi, to obro rwako lep jo dala gi. Mago kidhiro ne sirikal ogore piny boninde chuodho. Ok timre piny ka mangima. Koro ero, ana yie ni en free. To en free matin, to modong, to janyuole mabro nyagore go. Mane wach mango, kuom wachno. Ero kamana inya benda ntiere kamna penjo moro mabenda aparo ni en ote maliw aparo ni Ruth nyathi ochieng mag bede doro nwagodo kentiere umoja inako wacho ne kinde mabende koro nitie kaka iriwruok kata iriwruok gi chapo buge makamago sani dong ne giwacho ni gidwaro ndalo 60 to kapok pesa owuok pesa ni karamna kata owuok odiochieng makawuono kaka walose ni kata owuog modeko marom nade pod deko nitiere e chapo buge ka ntiere errors manaka sani nyaka wa test wasendo textbooks mantiere koda errors makata japuonjre buoro mana ni tenango nikech gin gi believe gik mo okete book koro kuom pacha ingeni buge gi osendiki buge osebedo vetted and ase no vetting process mag buge madonje school Kenya ka and very vigorous. The Kenya Institute of Curriculum Development okowe bugno ne nyithindo matindo joma dongo go te bedo piny meng'iyo book page ka page maki neno book manigi error e market to ko bedo nikech printing no deko book osendiki book osebedo approved to in kinthuolo mosekalo George nantiere kamna buge mabende nantiere mbui ka manoket kanyo e marieyo okay every time maneno ka nitiere book ma circulate ni nitie gi error to nyaka penj jo KCD nikech an gi personal relationship kodgi ni mabe maru tiyudo niya mostly ng'ato dhiogo picha mar book ma onge list mag buge mobedo approved kaito circulate book to nitie Kenya kaendi mapuonjo nyaka gik makiwinjo to guogi nyalo gweyo to ok en mobedo approved gi Kenya Institute of Curriculum Development. I can say without a shadow of doubt ni onge book mabedo approved gi KICD mantie gi any error. In fact, the standard is so high that if your book doesn't get 100% clearance, it will not be approved. And if it is not approved, it means you have nyaka next year. I correct gimora mora mano yudi. In fact, ko yud ka en gi spelling error. Because book no isomo te. From the first page. In fact, not from the first page. Kocha kore toke ka. Nyaka cover. Ma gimine no ringo ga mtandao ni book nigi error no. Mano ok en book mobedo approved gi KICD. I can assure you. Mogik. Okapar ni jo publishers kata printers obet piny rito ni mondo chulgi mande ka gibro go book. Mano nyalo bedo strategy marach on their side. Because the business mar printing has nothing to do with chudo. Ngenia, kochopo January, publishers and printers must deliver the books. Koro mano sida. Wewe tik. Nikech printing idong bede dwaro pesa. Inka gede nyongi pesa ditimdo ni igo chapa milion abere. Perspective ma Jojo wacho madwa yie godo. Adwa yie gi perspective nikech jogi publishers gi printers gi